Kipenje ni okay fine. Aya koro ikwedo. Weche gi ng'amo wacho ni. To kihoye to gimi wacho ni josangwanya timo ang'o acha? Gin gibero kata giracho kaluwore gang'o gi yuto margi. Kore ni yor yuto. Nitiere yore mang'eny mar yuto nikech kwa yudo nderni mabeyo kaluo. To gimoro amora mipidho tere chiro bedo mayot. Sama idwa ringo gi ng'ato osiptal ka tuo dier otieno, iringo faster tichopo osiptal titimo ang'o tithiedh. Ka waneno ni watego sekta mar thieth ahinya to kaluo. Nikech gigi nyalore nikech health is devolved. Yes. To partnership mar national government to gi county government nyamiyo osiptendewa bedie maber mokalo. Okay. So nitiere gimiluongo gi kisungu ni lobbying. Lobbying en dhi sero gimoro. Jotendwa koriwore, to oganda woriwore, to lobbying mar oganda luo ne piny owacho bro bedo mayot. Mogik, kawacho eni chien kacha. Chenro mwabedo godo mar Ramogi FM gokinyi mane jakom Festus Amimo nitie, Winnie Miseda Nyasako wane nitie, to gi Gloria Dhiambo manyanya kache ne nitie, to gi John Mbadi. Kane wago mbaka ni to ang'owa maditim mondo oganda luo tim ang'owa obed kama ber. John Mbadi nowacho gimoro. Maheroga paro ne ji. Nowacho, ding'e ni sani jatend piny oganda luo ni upimowa. Ito bende wariwore, to bende wamiye numbers ma required. Nikech oja siasa ogo kwano gi namba. Joma nyalo tere wuoth maber. Joma nyalo tere wuoth maber. Ok ong'i ni ng'ama waw ni malich miwinjo duonde radio gi TV gi Facebook ga ng'ang'o. Mano ok otim. To ng'iyo ni to kura di madoyudi mane kwano mogoyo. To kura no oyudo mna katimo ang'o koganda oriwore. To ka wangelore kaka wachalo ni wadwa ngelore ni, to bendo biro koni joka okapar. Nikech lemo mwayudogi, lemo gi wayudogi nikech no deal gi ODM manomiyo Lemo Beach, to jakom Raila Amolo Odinga nikech nohero Kenya moloyo kaka noherore owuon. Nokoni jaluona ni tamim nariyo. Tadek modong'o gi we amiya jomoko magi bende joga. Ineno. To koro wuoth misingonwa ni 2027 ni pod jaluo nyaka bede broad based gi sirikal mar Ruto ni ok bing'iwa kaka ODM. Ibro ng'iwa kaka oganda luo ukelo kura di sami pogo lemo. Koro lemo makata mar Mbadi mar Wandai mar Attorney General ma wan godo gi. Kokwa keto kura maber to bro koni to mane no mabecha no wacho ni joluo no miye kura kapuoyo. To bro koni kapuochuni. Kapuochuni. No fecha. Abro loso wachu bang'e ritura rite dhot kanyo. Koro ka en wuoth majaluo oramo ni gin gineno ni William Ruto ni maber, to nyaka gi wuoth kode dichiel. To ka gineno ni formation moro mabiro bang'e mopogre gi William Ruto maber, to mano bende nyaka gidhi adhiya kamoro achiel nikech mane ka formation no yudo loch. Tibro pogne gi mwandu to gi lemo mar piny owacho no based on numbers. Ok Facebook likes. Magok kel kata number of views. Maja YouTube maduong'. Magok kel lemogi ikelo kwa uriworu koganda tu wacho ni wan to koro nikech waseneno kit wuoth miwuotho gi kit miel mimielo, wadwano wawuoth kodi ji duto ma wan godo wakelni ang'owa e atonga nino. Gini keto UDA kanye. Governor no wacho ni oneno ka gima UDA otho kama tiang' e piny luo. Ing'eyo ni